pur no dhi kata samoro dhiang' de tuo, oseluongo daktari osebiro kacha, daktari chuoyo dhiang', to en ng'eni wahero omenda wate. Koro kineno ni samoro daktari onyisi ni kawuono asechuoyo dhiang' ni to rit ndalo kata 2 kata 3, mostly en ga ndalo 3 mondo kokiter chak e soko kata iter chagni mondo inya use, to ibiro yudo ni gine jopur mang'eny gitemo ng'iyo ni aneno ka dhi lose pesa mang'eny ka ok atero chagni e chiro. Koro mano nyiso ni gin gitimo ng'eyo ni osenyise ni kiko ti gi chagno, kini koro joma ni e gine kacha e chiro kia. Koro gin itero negi to gimadho, kata gitero gidhi miyo nyathi madho, gidhi miyo joma tuo dala madho. Koro ing'eni mano dhi yudo ka yath manotigo cha pok orumo e dhiang' ni. Koro yath cha ema koro ng'ama dhi madho chak cha idhi madho yath. To mano ing'eni osechako kelo gimoro koro waluongo ni antimicrobial resistance, nikech